Telo mag siasa pacho ka endi kod mawuok e pinje maoko wuok oko mar kwedo sirikal kod obila kuom tiyo gi teko mathoth kuom jong'anyo manyoro. En ng'anyo manoneno ka jopiny ne odonje od bura. Magi gin jopiny mane jatend piny oluongo ni jonjore e twak mar odhiambo manyoro. Maendi en gino manowang'o i jotelo mapacho ka endi ka gisundo jatend piny Kenya mondo kik ket koke e paro mar chik mar omenda masani koro nosekwedono. Cleophas Oluoch ni kod ler mar wachni. Bang' ng'anyo mapek manotimore odiochieng' manyoro kod twak mar jatend piny Kenya William Ruto, jotelo mag siasa kod riwruoge wuok oko mar kwedo gigo mane otimore nyoro e kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chik omenda maigani. Riwruok mar Azimio wuok oko mar kwedo sirkal kod obila kuom tiyo gi teko mathoth manokelo tho mag jong'anyo, mako ji gi thuon kod duoko paro mar chik omenda no e od bura. So the whole thing really depends on William Ruto. Let him climb down and do the necessary thing. The only criminal acts are by Ruto himself and his regime. The only treason is by them. Because when you go against the constitution, that is treasonous. And we believe that the destruction of yesterday was arranged by supporters and people detailed to do so by the authorities, just like the special squad that shot and killed and maimed our children, our brothers, our sisters. Kamachielo, jagoro maduong' mar riwruok jotije pacho kae kotu Francis Atwoli okwayo jatend piny William Ruto mondo miyo chung chenro mar goyo koke e paro mar chik omenda ma hik omenda ni. These young men have myriads of things that they are asking for. It's not only a question of finance bill. We are appealing to His Excellency the President to suspend the finance bill, ascending to the finance bill until and appoint a commission of inquiry. Jodolo e kaunti ma Nakuru bende okwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo mi kiket koke chik omenda maigani. Negiloso kanyo ka gikwayo jatend piny mondo mi oket twak gi oganda jo Kenya mar winjore manitiere e wi chik omenda mar mondo mi okel kwe. To our president, we say this, that to avoid the impending mayhem, please listen to the voice of the people. We urge you not to assent to the contentious bill. Jagoro maduong' mar riwruok makelo kanyakla pinje duto e piny mangima Antonio Guterres oseyo tulo mane omuoche kinde ng'anyo mar jogo mane kwedo paro mar chik omenda maigani e pacho ka. We're obviously looking at what is going on in Nairobi and in Kenya, where Secretary General is obviously deeply concerned over the reported violence that we've seen connected with these protests and these street demonstrations. He's very much saddened by the reports of deaths and injuries, including journalists and medical personnel. Duond bura mar Economic Freedom Fighters kata EFF mawuok e piny Afrika ma milambo oro ote margi ka giwacho kendo gikwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo gol obila kod jolweny apeyni e kinde ma ji ng'anyo kendo twak makende obedi e kinde gi jogo mang'anyo. Dwaro makamano bende ochwal gi jakom mar riwruok mag AUC, Africa Union Commission, Musa Faki, mane okwayo oganda mapacho ka mondo obed gi horuok ka okwayo jokanyo mae sirkal mondo obag twak e wi wito oko paro mar chik makelo ywaruok. Dwaro en ni jatend piny Kenya owit oko paro mar chik mar omenda kata duoke od bura. Penjo maduong' en ni sirkal biro twak gi jok mage. Kidieny mar Gen Z onge gi jotelo. Kendo katwagni obiro bedo e kind jok mage. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi.